Machiegni nyakura Ramogi kendo ma en tielo mar ariyo montiere ka mondo mi wakoni kendo wami weche manyien ma biro ni kamoro amora ma intiere. Kama koro sani wayudane kanyo kama jotend migepe nyakura Ramogi oganda Jokenya ikore kanyo ne odiochieng'no mano moket tenge kaka mar pidho yien mano e piny Kenya chieng' wuok tich. Jotend migepe biro bedo e konde mopogore opogore e pacho kae ka gigeno mano mar neno ni yiende gi bende opidhi ka sirkal kata piny owacho geto mar pidho yiende maromo kacha bilion 15 kadhi malo. En gik mage mantiere kar kacha koro sani Millicent Adhiambo miwa ler mar wach. Eseche maikruok mocho chieng' dhi nyime pacho kae ndi motelo ne odiochieng' pidho yien ma juma manyien chieng' wuok tich. Migawo mar arita okwayo Jokenya mondo wuog oko mar siro pith yien chopo odiochieng' onogo. Jagoro mongirore migawo no Raymond Omolo oyango ni jatend piny William Ruto ema biro telo e chenro mar pith yien odiochieng'no mar chieng' wuok tich tarik 13 dwe ni. Chenro no ma bende orwake Jokenya duto. Bende Jokenya oyangi ni nyalo yudo koth yiende nono kowuok e apise mag ten nanga ka sirikal geto pidho yiende bilion 15 e gwenge mopogore pacho ka. E kaunti ma Kisumu, ikruok oseketi makare kama ogen ni biro pidh yiende ma ogana 100 ka nyasi makamano ibitim kuonde 5 e kaunti no kamoting'o Kajulu Hills, Kisumu Polytechnic, Riat College, Muhoroni, to kod Katwech makodiaga. Jodito e sirikal mamalo bende ogen ni biro yuoro. Jatatije duol mar Lake Basin Authority Wycliffe Ochiaga oyango ni gibiro golo yiende gana 65 ka County Commissioner ma Kisumu Sen Alaso Hussein bende olero ni migepe mag piny owacho e kaunti no oseikore ne pidho yien. Kaka Lake Basin watiyo gi counties 18 kendo wan gi offices kuonde 18 go te. Waseoro staff magwa mondo dhi okony exercise makamaendi. E Kisumu kende wagolo yiende 15,000 yiende 15,000 gi yiende 5,000 gin mag olembe mano ting'o maembe, avocado konda machunga. Wawacho ni seche mipidho yien atamalo 30 onego bed maro mar olembe nikech seche mipidho olembe bang' higni 2-3 inyalo loso pesa moro. Wakwayo jowa duto mondo wawuog uruoko chieng' wuok tich wariwre gi county commissioners ma coordinate weche mag pitho gi to kata wan bende miechwa wawegi wayud thuolo mondo wapidh yien mondo warit alwora mosebedo kokethore kuom ndalo mang'eny. Kaka Lake Basin waketo aside yiende 65,000 mwadhi golo. So Kisumu wagole 15,000, Homa Bay wagole 10,000, then kuonde mamoko nikech nitiere government agencies moko ma bende watiyo godo wagolo yiende 3,000. Koro duto te wang'iyo mar golo yiende 65,000 chieng' wuok tich. We are expecting to plant on that material day 62,000 seedlings on that material day on Monday. We have identified venues. We have mobilized teams and made all arrangements. And we hope even to plant more than 62,000. By the end of the day, Monday, we expect to plant at least 100,000 trees and grow them. Otherwise, we also ask support from the media and all stakeholders to join us on that particular day so that we can make the day successful. Magi biro kalure kod lipot mane ogol kod jatend arita Kithure Kindiki mar keto tenge tarik 13 chieng' wuok tich juma manyien dwe ni kaka odiochieng' pidho yien pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, report makare kendo en kama kare mar chako